kamano to horure mapiyo mondo mi ipith kata ikom e kinde mowinjore. Kakoro dong mana thuolo machuok to telo machielo mar chiwo hola ma itayo kod piny owacho kata Hustler Fund inyalo yango. Mokuom riwruoge saga ikore mar gerore kokalo kuom chenrogo. Riwruoge saga mowuok e gwenge mag dho wadh nam chumbi koro wacho ni giikore mar tiyo kod chenrono e chiwo hola ne jokanyo. Jata chenro ma Bandari Sacco Joseph B koro wacho ni gisechako wuoyo kod oganda mar ikogi ne chenrono mondo giyud kaka gibiro yaro ohelnigi. Telo mar ariyo mar Hustler Fund migeno ni biro chako chiwo hola ne riwruoge saga kod mago mag ohala koyange chakore dueni. We encourage members and especially the youth to form groups, and now in these groups it becomes very easy for them. The first thing we do is that we do trainings for them because they are new, they have come, they do their registration. We have lowered even our entry point to 1,000 shillings per month. Now after that we assist them so that when we give them loans, the loans that we are giving them is based on now the group. The same, if you look at the Hustler Fund, it looks at the ability of somebody to repay the loan. And now with these loans, when they come, they would be very easy for the circles to administer because we already have the platform of administering loans. Haya thuolo koro ntiere ne jogo ma ntiere riwruoge mag saga kibiro chak chiwo tielo mar ariyo mar omenda mar Hustler Fund. Ndikre uru mondo bende oyud omenda ne mawuok kuom piny owacho mabiro konyo chenro mopogore opogore. Ma ok tin ne jodak 1,200 gwenge ma Msambweni oseyudo mich mar chiemo